Machiegni wadhi e pape weche mag tuke par ni gwenge mag Nyanza ahinya to gwenge mag Kisumu sani tuke ochuo chieng' kendo skunde mag sekondar tugo. Iye kanyo skund sekondar ma Nyamira rodho skund St Mary's Anding'o gonde 6 kuom nono e tuke mag okwajo kata kete mano hoki mag skunde sekondar mag Nyanza madhi nyime kaunti mag Kisumu. Nyamira magin joloch mag pinje Afrika ma ugwe nigi geno mar kawo kombe no kendo kar doko ni gikalo e midhiero mathoth. James Opondo nigi ler mathoth kowuok e kaunti mag Kisumu. Liet mar manyo loch e tuke okwajo e piem mag sikunde sekondar ma higani obiro mayore e kinde ma tim ka tim owuok oko mar nyiso mbi margi e tukego. Tim mar Nyamira onyiso thuon mare lai mar pool A mag tukego kama oting'o Kisumu Girls gi St Mary's Anding'o bang' yuoko St Mary's Anding'o gonde 6 kuom nono e piem mane nigi liet mokalo ka tim ne manyo loch kendo sudo e rang'iny machielo. But I want to appreciate my team who actually rallied to score Anding'o 6-0. They are very Anding'o is a resilient side. They were not giving up. They kept on pressing up to the end. Kiny watugo gi jo Kisumu Girls to wadaro ni mondo kiny kendo wachak wanuo kendo walo mondo kwadhi mondo East Africa kaka nwadhi higa mokalo. Loch mag yudo kuom mano oko threateners okomiwa buok kuom dhi gocho gi Kisumu Girls. Tugo ne tek matin lakini wan gi geno e tugo moro mabiro. Timbe mamoko e pool B kaka Ageng'a, Amaiko, skund nyiri Marai kod Ng'ia Girls koro nigi orako mapek mar nyiso lony margi e tukego ka giduto gimanyo loch. This time around, most teams have come prepared and we expect tough opponents. We are prepared for them. I think hockey has been taken to a whole new level. Nyanza region is going back to where it used to belong. Being the Nyanza region defending champs, we are here to make sure that we do our best so that we go to the nationals and defend again the national trophy. After nationals, we are aiming to go to the East African Games in Uganda to defend again the East African Championship. E kindego bende ginyiso moko kuom midhiero mamiyo chunygi nyalo dikore motelo ne piem mag tukego kendo kwayo sir kowuok kuom jotelo kod johera mag tuke okwajo e pacho ka e kinde ma bende gin gi geno mar chwalo kwand jotugo mar tuk okwajo e tim maduong' ma pacho ka. If we could get more shin guards, more pairs of shoes, because pair of shoes keep on getting spoiled as we go to more games, and the shin guards, some of them tend to break when we play, when someone gives you a hard hit. We can get any other sponsor to give us new hockey sticks. You know, these things are consumables. Some of them are not playable at the moment. We shall appreciate. Piem mar tuke sikunde sekondar e alwora ma Nyanza obagi e kaunti ma Kisumu kendo biro dhi nyime nyaka chieng' ngeso jumani. James Opondo, Ramogi TV. En mora ahinya ni nyithindo bende tugo tuke mag skunde madhi nyime gwenge mag Kisumu gin mago madhi nyime odiochieng' ma kiny pod obedo gi lipot mawuok e gwengego. Ka odhi nyime jatend migawo mar tuke Ababu na Mwambo jiwo oganda mondo orit chike mag apaya e kinde ma gibiro molo ne piem